dirange yo machal nade to bende en seyo mosebed ka igolo gi riwruoge mopogore opogore moting'o mano riwruogno makedo ratiro mago oganda Kenya National Commission on Human Rights mabende oseloso e wiye motegno. Irange gi okang' mane monego bed ni ikawo? Mokwongo wach motimore no wano wach marach sana, but gini kwang'iye matut ng'ini mondo sirikal otim gima kama. Ok awach ni sirikal ok otime, but king'iye matut mondo kaka ineno jatend piny osewacho ni by 2050 onego bed ni wa develop, manyiso ni mondo dongruok obedi. Dongruok bedo mana ka kwe nitiere, stability. Koro an kang'iyo gini matut magi siasa marach maduoko wa chien. To kaluwore gi kaka jatend piny wuoyo mo odwa ni wadongi, to onge kaka wanyalo dhi dongo kapo ni gik kamagi otimore. Koro magi gik monego bed ni ng'iyo matut sana. Moko chak wacho ni maybe jatend piny emotime kana jo sirikal, nikech gini king'iyo matut ok apar ka jotend piny nyalo time kata maybe jo sirikal nyalo timo gima kama. Ka gitime kamano manyiso ni gimoro amora mwatimo gi kata plans mwan go gite ok nyal chopo. Koro magi gik ma onego bed ni wastumo kabisa gin gik marach. To kapok ng'ato owacho ni en kama otime, manyiso ni gigo nyaka wang'i malong'o. Koro mago gik maduogo ji chien. Wan gi target kaka jo Kenya mondo kumodwa ni wadhi chope. To magi gik mosebedo ka duoko wa chien, makata king'iyo kumoro amora iwacho ga ni election violence gin ga gik ma duoko wa chien ma every 5 years iyudo ka gik ma kamago ema duoko wa chien. Koro magi gik monego bed ni wastumo ng'ata regardless kata kichung' e party mane. But nyaka kwong wang'e ni koso gigi ng'a golo gi. In gadier ni sirikal Chung mos mano kuom ng'ikruok no weche mag mbui mago matimore mbui kata kendo mago mok nyal geng'. Tabitha biro iri kachiel. Iwacho ni magi gin religious institutions